Nyakorongo Jwang' machiegni wadhi nyime gi weche manyien mar oimore. Jodak ma Kandaria sub-location ei Nyakach, county ma Kisumo, koro ywago reyo ewi nok mar pi maler e gweng'no. Gino machunogi mondo gikaw pi kuonde maboyo e kind kilomita 3 nyaka 7 ka gichulo siling 50 ne pong'o pi e kube ka kube. Mana ka lipota marwa Millicent Adhiambo leronwa. Gikoni midhiero mar nok pi medo jimbore tok chenro mar ne keyo pi e gweng'no ma bende nosidhi higni 7 mokalo kod tend kaunti ma Kisumo chung' kar tiende are higa mar 2019. Saa 10 e udi kwabiro riede pi. Saa 10 ni ngimawa ni at risk nekech wanyalo romo gi jokuoge piny mar Kandaria ka jokuoge wuotho otieno to bende miyo nyalo romo gi baba modenyo otieno matimne agwambo. Mae chal mar ngima jodak ma Nyakach Kandaria odiochieng' ka odiochieng' ka gihawo pi. Picha moko ka mine, wuone, nyithindo koda ka deye neno malich bang' keto kubni kod ndopegi e lai marabora ka girito pi. Laino ma gikoni gichako loso kogwen kar saa 9 okinyi weyo ka moko kuomgi jony ma chunygi jogi ma wuog dog pacho mondo kiny gichak kendo. Moko kuomgi ma wuone to picha mako ka tweyo kubni e wi bodaboda ng'wech terogi manyo pi e tong' Kisumu gi Kericho eka giyud pi maler mar modho ma ginyiew siling 50 kube ka kube. Jodak moko to tiyo gi punde e manyo pi. Mae chal mar pi ma gitiyo godo e tedo kod luoko. Kamae e chal mar pi ma gitiyo godo e luokruok. Mine kotelnegi kod jalup ruoth ywago midhiero mopogore mayudogi kaka mag bembo e kind mamoko e seche ma gidhi manyo wach pi kogweno sirawende. Ma pi munene tokwa ni, mane pi ma mon lare. Saa 10 mon osepango ka line. An onego ni anindo, to koro chuno ni nyaka abi e dho pi mondo apog mon gi, mondo amigi namba, mondo kik gilalre e weche pi. Nikech asebedo gi cases mag rape, dhako ne dhi omo pi, kochopo dho freji koduogo kama, to jomoko omake gi e yo. Waonge kwe e udi, ok wanind e udi. Kata wanindo to chunywa chandore achanda kendo mano oseduoko mean score mag udi piny. Sani mine mang'eny onge nyithindo nikech kata inindo to ionge kwe mar yudo nyathi, iparo pi. Pi an gi shida kabisa. Jogi duto odhiambo gin kuoma ka te, ka gidwaro pi. Jogi duto ni kuoma ka te. To kaka anyalo timo onge. Tayudo ka toch opong'o dala kidwaro pi. Wuone bende ywak ni wach pi miyo monde giweyo gi piny maru. Monj kod jomaundu bende yudogi kata mondegi ka gidhi lawo wach pi nikech rochruok arita. Ndara ka jokuoge negowa. Insecurity waonge go ka ndara rach. Mon be weyowa nikech pi. Chiega no odhi manyo pi. Sani 4 days pok dhako obiro. Koro penjo ma an go ni mano chi pi koso jaoda. Nitiere kuonde ma jo pikipiki ome pi to gikelo ne ji to kokelo ni ma mtungi ochopo e dalani to nyaka ichule siling 50. Giyango ni bende komedore kod oro, wach pi miyo jamni tho kendo monogi kata dhi nyime kod chenro mag pur e yo malong'o e alworano. Koro sani iyudo ka jamni tho nikech oro mantiere. Weche mag pur osehinyore nikech kata alot koro nengone obet malo, puothe otwo, onge pi ma diol kata alot ni mipidho e bath ot. Kotelnegi kod ruoth makono, giseyo tend kaunti ma Kisumu ma gikoni nyaka ne sidh gedo mar tangi mar keyo pi e gweng'no are higa 2019 nyaka sani. Chenro no pok ne otieki. County government osebedo ka tiye project mar pi mane gigero tangi ne pipes ogo olake community te to tank pok orumo nyaka sani. Lipot mane giyudo wacho ni chenro ne oserumo. Kata kamano, gin kaka jodak gilero ni lipodno en miriambo ma dho ledhi manyasani wacho ni kwa ground vitu ni different. Wasedhi mang'eny kwapenjo Ministry of Water Chief Officer mondo gilosnwa gi fix problem mar pi e East Nyakach podi nyaka sani. Kuom mano kanise ma Kandaria bende golo ywak ni midhiero mar pi koro omiyo nyirombe olal miru ok dhi e ute lamo gino machuno gi manyo gi mana e mieregi. Wach pi ma Kandara ni endi duokonwa nyirombe chien nikech gikuongo gidhi e pi gokinyi saa 10 kwa gibuo gibiro e kanisa moko ok lew chuth koro giweyo ok gibi e kanisni. Kwayo gi ne tend kaunti ma Kisumu chalo kamae. Pigni biro negowa. Mine mine ma mondi kende ninda ninda ei aora kuondego. An kata jaoda kuma nitie kawuono akia. Fuel kenda kiomo pi ka fuel siling 300. Inyisowa ni pi ni ka inyalo kunywa borehole. Okunywa borehole okelnwa tengni madongo dongo mondo ogurnwa ka nikech gweng'wa ka kata ndara ka e ka nyocha koneg wuodwa moro ka. Wanindo gi dhiang' e ot. Pi kidhi omo dheri no be kimayi tinegi inegi e dheri no. Kane i launch the project e Sigoti Health Center in the year 2019, niwachonwa ni project dhi tieko higni 3. Term ni mokwongo rumo orumo kapok otieke. Term ni mar ariyo idhi tieko kapok orumo kendo. To wan to wawinjo wach e ground ni report imiyi ni project ni oserumo. Iwachoga ni pi en ngima, kata kamano, ngerono to dhi ataro kod ngima jokandaria mayuago dau nikech midhiero mar pi ma gilawo maboyo ka kae en achiel kuom kuondego ma jodak mawuok e wards 2 e gweng'ni lawe pi, gino maketo ngimagi kuma rach mar gamo tuoche nikech gitiyo gi pi mochido kod rocho arita margi. Kwayo margi en mondo sirikand kaunti ma Kisumu owinj ywakgi, oresgi gi pi mondo ngimagi odog e wang'e kaka pile. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kandaria, Kisumu County. Korongo jwang' kowuok e kaunti mano ma Kisumu atere weche matimore e kaunti ma Migori e gwenge mag Oruba. Obila kotenore kod ruodhi e location ma Suna Oruba.